Giko mandalo 40 matwe jokopere ochokore ka giriwore gi jowetegi mawuok e konde mopogore opogore pacho ka e hingo odiechieng' mar Tich Abich matakatifu kara Good Friday ka gin e wuoth mar yor msalaba. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, Tich Abich matakatifu idhiale e yor kuyo ka jokristo timo rapar e wi sand mar Yesu Kristo. Okinyi makawuono kochakore kanise nyaka e chunya piny mopogore opogore, jokristo ma jokopere ochokore e wuoth mar yor msalaba. Jokristo go kotelnegi kod jodolo owuok oko ka girwako lewni marokwere, ranyisi mar remo mane Ruodhwa Yesu Kristo ne ochwero e kinde sand kod gur mare. Ka giting'o msalaba ma olos kod bao, jokristo ma jokopere owuotho kowuok e stesen achiel nyaka machielo kendo chopo e stesende duto 14 ka stesen en ranyisi mar kaka Ruodhwa Yesu Kristo ne ong'adne kuma mar gur kod gigo duto mane Yesu Kristo okale nyaka gikone ne ogure e msalaba mochwe oike. Alam kod wende ne opong'o kor lwasi ka stesen jokristo ne ochung' mar paro gigo mane Ruodhwa Yesu Kristo okale. Let us pray. Lord Jesus, Veronica saw your suffering and responded with love. Give us the courage to act in compassion, even when it's risky or unpopular. May we recognize your face in every suffering person and serve them with tenderness. Amen. Jodolo ne omedo paro ne jokristo gimomiyo ihingo Tich Abich matakatifu ka gikwayo jokristo mondo opar chiwruok mane Yesu ochiwore mar tho nikech richowa, ka bende gijiwo jokristo mondo bed gi chuny mar bedo joma wene jowetegi richogi. The face of the poor, the abused, the neglected, and the displaced are often disfigured by hardship, yet in such one, the face of Christ waits to be recognized. True love does not calculate cost, it acts, even when the world looks away. Veronica's deed was not grand in the eyes of history, yet it is remembered in the hearts of believers as an example of compassion made visible. E kinde wuoth mar yor msalaba, rawere no temo nyiso picha mar sand mane Yesu Kristo kale, ka rawera achiel ne orwakore ka Yesu kendo ting'o msalaba, ma giko ne ogure msalaba kaka Ruodhwa Yesu Kristo ne ogur. Wuoth mar yor msalaba thothne en mar ondamo mabor ma itieko e kanisa kod misa mar Tich Abich matakatifu. Ne jokristo mathoth, Tich Abich matakatifu en rapar maduong' mar yie, bolruok kod geno mane Ruodhwa Yesu Kristo oweyo godo jokristo. Kawuono watimo yor msalaba, waluwo kaka ne Yesu ochandore, kaka notho no e msalaba nikech richowa. Kawuono wane yor mar msalaba, nyasi mar Yesu kane itere msalaba nogure to chieng' mar adek nochier kuom jomotho. Akwayo ne jopiny hawi maber mar Pasaka. Ma en odiechieng' maduong' mwaparo kodo sand Ruodhwa, nikope wachomo giko mar Pasaka. Koro odiechieng' ma kawuono ne en odiechieng' maduong' kabisa, nikope en chakruok mar warruok marwa kaka jokristo makare. Joyce Oduor, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag alam, chenro mag alam ma Tich Abich maler no bagi kuonde thieth mokuonde alam mopogore opogore pacho ka gi ote mar dewo ngima oganda kendo dak gi bolruok mana kaka Kristo notimo. Papa Leo mar 14 notelo gi lando ote mageno change kinde mane otele nyasi mar alam e yor msalaba mane obagi e piny Roma. Simfros Okinda nigi ler. Jokristo mopogore pacho ka noriwore kod jokristo mamoko e piny ngima e yango nyasi mar alam mar yor msalaba motelo ne alam mar Tich Abich maler. Alama kamago nobiro kod ote mopogore mag riwo wi oganda kendo dewo ngima joma ochando. Kanisa kopere mar Holy Family Basilica Nairobi, Father Michael Ndishu notelo ne nyasi mar yor msalaba. There are so many crosses that are pressing on the lives of Kenyans. We are talking about corruption, the barooning taxes, and so on. We need to help each other, uplift each other, and even our leaders are called upon to imitate Christ, who was there not to be served but to serve others. Kamano bende Archbishop ma Mombasa Martin Kivuva yote mare oparo ne oganda mondo dewo ngima joma nie pinje malwenyo saso kod joma ng'awo malwenjego odinonegi. Ni sala ya
kuandamana na wanaochoka, wanaoshambuliwa, wanaopata shida. Na sio tu Kenya, ni dunia nzima. Palipo na machozi tufute machozi, palipo na giza tuweke mwanga. So zetu ni magumu, na bila kuenenda katika kila kitengo, kila mtu anaweza kujiuliza, je, mimi na shinikiza amani na haki na amani? Naweza kujiuliza hivyo. Jotelo mapacho kao kwa mondo ota piny gi bolruok kendo juang' weche manyaya kwede magisebedo ka gitiyo gode kini magiloso elela kod oganda. Tumeona viongozi wetu wamekosa unyenyekevu, hasa tunapoona mashindano, malumbano, matamushi ambayo hayapendezi, matamushi hata ya matusi. Wakati huu ni wa kuachana na mambo haya yote, ni kuacha maovu kama hayo na kuweza kukuza jamii iliyo safi. Na hivyo hata nchi yetu tusiishi kwa ajili ya udanganyifu, tuishi kwa kweli, tuishi kimaadili, na nchi yetu itaweza kustawi ikiwa kila mmoja ataweza kuishi na kuzingatia ukweli. E kaunti ma Bungoma, kanisni mamoko bende nodhi nyime kod nyasi margi mar yor msalaba gi yote mar kwe e kind oganda. Wasitusiane, wasichokozane, wapendane. Wale wanaona chakula kama uko nayo, saidia mwenzako na usiongee vibaya kwa mwenzako, na uende kanisa uombe na ushukuru Mungu aendelee kukulinda. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Dul maharango ratich ogande pacho kaendi KNCHR yango ni negichwalo kwayo maselings milion achiel mar konye chwalo chenro magi. Jakom mar KNCHR Clarice Oganga wacho ni rem matend migawo mar omenda chwalo omenda nyalo thiro chenro machulo jogo manido lal kinde ng'anyo kod loso chike mabiro tayo chudo makamano. Nyaka sani KNCHR osekawo nonro mar oganda mar 1,525 Efi Nyakidi Mioler. E odiochieng' mogik mar kawo nonro oganda manoyudo lal kod hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017, jakom maduol mar rango ratich oganda pachoka KNCHR Clarice Oganga owacho ni gisekawo nonro mar kwan oganda maromo 1,525. The Commission has called on survivors and victims to submit information by today, which is the 3rd of April 2026, to allow good time for data verification to enable the Commission to comply with its constitutional mandate. The Commission has since compiled, as of 2 p.m. today, a list of 1,525 victims and survivors, which is undergoing verification in line with the eligibility criteria. KNCHR kata kamano oyuago nok mar omenda ma osethiro tijgi ahinya to romo kod moko kuom jogo maonge nyalo mar chopo e apise mekgi mandikore kod chiwo nonro margi. Kaluwore gi Oganga, chal makamano osemono gi kawo pach oganda bende e wi chike mabiro tayo chudo mar jogo mane yudo lal kod hinyruok e lweto bila e kinde ng'anyo. As at now, we can't break down the numbers because we want to finish receiving information by the end of today. Then once we finish receiving all complaints, then we can break it down and give you data, including for which years, for which violation, broken down into female and male. Kuombano, tenduol mar KNCHR, jiwo migawo mar omenda pachoka, ochwal negi omenda mar miyo giot, etieko tijno e kindalo 60 madoho nochiwo. The Commission has made all attempts to reach out to Kenyans in various parts of the country, but with limited resources. The Commission has regrettably been unable to reach out to those victims who are unable to physically appear in our offices, majority of whom are poor, marginalized, and vulnerable. Likewise, the Commission has been unable to conduct stakeholder outreach and public participation on the proposed reparations framework. Tokata obedo ni kawuono ne odiochieng' mogik mar kawo nonro, duol mar KNCHR omedo jiwo oganda jo Kenya odhi nyime gi chwalo lipode e wi yore mopogore opogore manyalo bedo ni oroche ratichgi. The Commission once again calls upon the National Treasury to release the funds urgently to enable the Commission undertake the verification process and to make good progress in the remaining phase of this exercise within the Gazette notice of 60 days. Sent our budget through Parliament and through Treasury to release funds for us to do public outreach because a lot of the victims have indicated they're not even able to come to the office. A lot of them
still require medical support, meaning they are not even able to make the journeys to our various offices in the country. We had submitted our budget to Parliament. I cannot say now for sure how much has been allocated because we had requested for an amount to be put in the supplementary budget. We had requested for 100 million. Tok timo nonro kendo yango adier mar nonro ma ochwal negi kod fwenyo jogo ma owinjore chul. KNCHR biro chwalo report kod chike matayo chenro mar chudo ne jatend piny William Ruto. The Commission reminds Kenyans that the Commission continues to discharge its day-to-day mandate of protection and promotion of human rights, and the deadline of today, which is 3rd April 2026, does not in any way stop the reporting of human rights violations. So the Commission therefore calls upon families of victims, survivors, and members of the public to continue reporting any violations to our offices, since reparations remains a continuous process. Efinyikidi, Ramogi TV, Nairobi. Od bura mamalo ne opodho bajet ma balang' mar omenda maromo bilion 316.7. Okang' madhi chwalo bajet maduong' mar 2025-26 kuwuok trilion 4.62 trilion 4.62 kuwuok e trilion 4.3 mane od bura opodho dwe mar abich higa mokadho. Ma timore ka doko ni odong' mana dweche 2 gi nus kendo migepe yudo pok mar omenda machielo e bajet manyien mar higa ma 2026-2027. Gino ma kelufoni kaka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa mathoth. Kata odoko ni piny owacho osebedo ka nyiso jopiny mondo otwe okanda kaluwore gi pek mar ngima, omenda ma sirikal tiyogo e chulo osara kod tayo chenro e apisegi osemedore gi bilion 16 e bwo dweche 6 mokalo. E bajet mambalang' ma jo od bura ne opodho otieno manyoro, migepe mag sirikal idhi medo bilion 316.7 mar tayo chenro magi, kata odoko ni odong' dweche 3 kende to idhi miyo gi pok mar omenda maduong' e bajet manyien mar hikomo mar 2026-2027. But overall, the supplementary estimates approved an increase of 316.7 billion. This is an increase of about 7% of the main budget which we passed. Because, Honorable Speaker, the budget was passed at 4.3 trillion. Now, with these supplementary estimates, we are now going to have a budget of 4.6 trillion. Okang' makamano dhi chwalo budget maduong' mar 2025-2026 nyaka trilion 4.62 kowuok e trilion 4.3 mane od bura opodho giko dwe mar abich higa mar 2025. Moko kuom jo od bura ne ogolo ng'ur margi e wi gima omiyo migepe mag sirikal kwayo omenda mathoth e bajet mambalang' kata odoko ni thoth chenro mag dongruok imiyo pok maber e bajet maduong' kod od bura. Gima mako dhok en ni kata odoko ni omenda ma sirikal tiyogo omedore gi bilion 16 osuru maduong' ma KRA choko, to igeno dhi medore kod bilion 29.7 kende. Kuom bilion 316.7 ma od bura ne opodho, migawo mar lweny ne owuok kod bilion 24.4, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' NIS dhi yudo bilion 10, bad migawo mar obila bilion 7.5 mar miyo obila okumba mag thieth e kinde ma bad migawo mar arita ma pacho kae to ne owuok kod bilion 3. Kopogore kod sekta mar arita, gedo mar gach reru manyasani kata SGR mawuok Nakuru kochomo Kisumu nyaka Malaba ne oyudo bilion 14.9. E sekta mar somo, duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC ne oyudo bilion 21.2 e chulo okumba mar thieth ne jopuonj e kinde ma hola mar siro jopuonj mochando e mbalariany kata HELB to ne opod ne bilion 15.4. Quite a number of sectors are benefiting from this supplementary budget. Top among them, our university students, who are getting an extra 15.4 billion shillings going towards the Higher Education Loans Board and the University Funding Board to ensure that no child misses an opportunity to access higher education. E ukenge mag yaro dero mar chiemo e pacho kae, migawo mar pur ne oyudo bilion 7.8 mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo kaachiel kod bilion 2 mar keyo kothe mag cham. Sekta mar thieth bende ne oyudo keyo mobup
tok yudo bilion 13 mar siro weche mag thieth e kuonde thieth duto mag sirikal. There is also money going to the primary healthcare fund. A lot of money also going to make sure that every Kenyan who accesses a primary health care facility, they get primary health care at no cost or at the cost of the taxpayer or the government of Kenya. Kaluwore gi mano, fuok ma sirikal nigo e budget maduong' en trilion 1.2 kowuok e bilion 933. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar ODM omedo soko atong wang' kweth mag Linda Mwananchi magiwacho ni onge kama nyalo tero johera mag duond bura no ka gimedo ramo ni ODM biro dwaro pogo telo e diere kinde twak margi kod duond bura mar UDA motewne yiero mar higa mag 2027. Ka ripota marwa Ali Abich lero, tend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay olando ikruok ma gin go ma chako tego duond bura no e kor gwenge. Jotend duond bura mar ODM go kawo tele gi jakom ODM e Kenya magi Gladys Wanga omedo sio mokalo kweth josiasa mag ODM ma obalo kawo tele gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod gavana ma Siaya James Orengo ka giwacho ni duond bura mar ODM ongirore kendo kweth nok nyal mono gidonjo lalruok kod duond bura mar UDA motelo ne yiero mag 2027. Gavana Wanga mane lose skul primar magoro sare e kinde nyasi ma chiwo omenda mag basari e agucho omenda mar NGCDF ka chud bura ma Kasipul ne okoni ODM mombe olake Kenya mangima kendo gisemiyo jatend gi Dr. Oburu Oginga teko mar donjo twak kod duond bura mar UDA ina ni ODM donjo sirikal e yiero mabiro. Jaod bura malego Songa Samuel Atande, nyawadgi marangwero Dr. Lilian Gogo, kaachiel gi jaod bura ma Kasipul Boyd Were ne okwedo mokalo kweth mar Sifuna kod gavana Orengo ka gikoni lemo mar jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna ok nyal bede kendo kaluwore kod achaya mosebedo konyiso tend duond bura no. The person who said that his fee is too big to be the Secretary General of mediocrity is now defending himself through a battery of lawyers. He's saying, I want to remain the SG of ODM party. I always tell my friends that, these politicians who make so much noises, when they talk big, they talk so loudly, so you people get confused. You think these are the people who can lead. Leaders are not the people who talk like what they do. You cannot be a leader who does not respect other leaders. And just thumping for the head of state does not make you a better leader. Kama kweni je, dongrok bebedi koso. Kuru that's the agenda moango. Toka Sipulka, wanongeo chamadi. Magitimore ka tend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kawo tele gi jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Peter Kaluma e bura margi mokwongo nyaka ne yiergi ne ong'ado machako tego duond bura mar ODM e kor gwenge motelo ne yiero mabiro. Arwaka ji osebedo ka wacho ni sijui nitie factions e party. Wanyis jowa ni onge factions e ODM. Jok ma wuondore ni Linda giluongre ni Linda ng'o? Joka noweyo chama mar ODM chon ka baba katana pok noyudo yueyo. So gin jok moko ma wuondore kucho. Gidwa ni giwuondre gibawore gi ODM mondo gituchwa. But ok wadhi miyo gi thuolo. We are all aware that Baba took many years to build this party to what it is today. It was equal paroni and 20 years serious work and sacrifices Mani Baba make. Bende ne gijiwo rowere ma pok ondikore kaka joluto ombulu notiko thuolo makoro IEBC dhigo nyime mandiko jogo ombulu manyien e tung Kenya mangima ka gikoni mane yo kende manyalo konyo miyo duond bura mar ODM bedo motegno. Nonro golo ni Homa Bay County kende onego bed ni kapok wadhi elections to ji over 140 onego bed ni yudo kosekawo kura. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mokum josiasa mag duond bura mar ODM koteni kod jakom Gladys Wanga kwa chik mar oganda luo
mar ODM e bwo Gayo Buro Ginga ka giwacho ni mae thuolo ma ODM nyaka los okenge mag neno ni gibedo gi keyo mobup e piny owacho mabiro. Kirino gipuoyo chenro mag dongruok ahinya to mageto alwora ma Nyanza magiwacho ni gin olemo mag piny owacho ma manywanda ka gisingo mar medo tego duond bura ne kor gwenge duto ma pacho ka mar miyo gi teko mar donje twak gi UDA giloso e kinde nyasi mar ik more kar timo bura ma Lego Usonga. Junet, I'm one called chairman mar budget. Nyaka daka mugi sani kendo biro koro ka orengo kendo chako mondo orengo joda. Yadimo yie ni meli wori nyangia en MP nyaka Nyasaye noduog, nyaka Yesu noduog. So the chair of that committee, even when the broad-based discussion started, was Dr. Buro Ginga. Sadwaro na wach nungeni the technical team which makes ODM work. Kama ne nitiere kanyo nitie wuodu miluongo ni Oduworo Ng'wen. So somebody like Paul Mwangi nyek ODM ni e court kata in the tribunal. Was he one of the lawyers? To ask the ODM disciplinary committee to dismiss Sifuna as SG of the ODM party. That is what we are asking of you. Kama kulikuwa na MCA wa ODM, itabidi akuwe ni ODM. Na mimi nataka kuhakikishia hapa ya kwamba Kakamega kuanzia kiti ya MCA kwenda mbunge, kwenda women rep, kwenda senator, kufika kwa governor hadi president, tutachagua coalition ya ODM na UDA. Na sisi pia kama viongozi wa kitaifa wa chama tutasimama na nyinyi. Chama isimame pale Nairobi. Na vile Governor Baraza amesema, sisi tunaingia katika mazungumzo. Lakini ile jambo ambayo lazima ieleweke ni kwamba hatuwezi wachilia viti ambazo tuko nazo kama chama cha ODM. Tutashikilia hizo viti. Jodole County ma Homa Bay oriwore gi jotelo mopogore opogore gwenge mag Kaluo mar jiwo jogo mosekawo pande mondo ti kod thuolo mar duol mochune yiero e pacho ka IEBC oketo gidhigo nyime mar ndiko joluto ombulu manyien mondo mi gindikre mondo ne yiero mabiro. Jodolo go wacho ni jogo mapok nondikore ka joluto ombulu ahinya to rowere manoseyudo pande kik dong chien mondo gibed jogo manyalo yiero jotelo magidware. Twak margi kod jofwambo boma ma Homa Bay, jodolo go mane otelne kod Bishop Laktar William Abuka ne okoni yiero mabiro rowere biro bedo gi duol e yiero jotelo mopogore opogore to mana ka gitiyo gi thuolo masani mondo mi gindikre kaka joluto ombulu. Muma okonwa ni ka lwenyo wuok e kind owete to ombulu ema tegogi, ok beti, ok kidi, ok ayany, ok pimruok e ratil. Emomiyo wadwa ni wakwa to moloyo rawechewa mapok nokawo ombulu kata mapok nokawo kipande mondo giwuog oko ka joka Nyarata. Ang'e ni e kinde mokalo chuny moro mar discouragement kata chuny mar wako ng'ich maneno ni wagini wasetimo to kwane ka duoko ne bedo maber. En adieri ni kuonde moko osebedo ka wuok mong'ikore. To wayudo nafas machielo kata kinde machielo maberie moloyo mwanyalo correct go gima osetimore marachni. Looking at the numbers, we are down. We have not done our best as the Luo nation. We have not done our best as Homa Bay County. Please, I urge you, come out in a rush and go and register as a voter. And also as a church, we are now coming out and speak about this on our altars. As we preach, we'll preach about voting. Nitie jomoko manogo ombulu e station mopogore. To koro sani gidwani gichak gigo ombulu kamopogore kendo. Mae thuolo mar loko kuchi mondo idhi iket kama idwaro mondo igoyo. Paw ndeke ma Kabunde, County Homa Bay oyaw kendo ne ndeke mating'o jowuoth mondo mi ochak wuodhgi kendo piyo dweche 8 bang' kane olore machiwo thuolo mar ero kendo bero pawno. Paw ndeke no ne olor machiwo thuolo mondo mi piny owacho mamalo odhi nyime gi chenro mar yare kamoting'o medo runway kuom kilomita 1.1 nyaka kilomita 1.3 e kind chenro mag dongruok mamoko. Gi sani koro ndeke mating'o jowuoth oyienegi mar tiyo gi paw ndeke no, gino makoro kelo yot ne jogo mane thoro tiyo gi paw ndeke ma Kabunde kadhi Nairobi
makoro nochuno mondo midhi Kisumu e thuolo mane olor paw ndekeno. Bende chaka yanga tich mar paw ndeke ma Kabundege nitie ni biro konyo medo ting'o malo sekta ma limbe kaunti no kendo bero chal mar uchumi e kaunti no. Wamor kabisa bedo siep gi Renegade Air kich ne gisebedo kodwa ka karandalo manche runway pod short kanyiche en 1.1 kilometer. They came in to help us. Koro ne gisekonyowa nyaka sani ung'eyo ni runway ni passenger flights poko bedo ka for the last almost 8 months dweche aboro. Koro sani giduogo wamor kabisa wakwa jothurwa ni mondo ka gidwa dhi Nairobi to gitigi Kabunde Airport mondo gidhi Nairobi easily. Koro giwedhi Kisumu gi Migori. Koro waduogo Homa Bay bang' dweche moko aboro. Wabiro time 3 times a week. Mano biro bedo work teach Friday gi chieng' Sunday. Koro ageno ni wabiro support ndege ni kendo kidwa ni dhi Nairobi bei kere biro bedo mana chakre 7,600 one way. Koro kidwa ni book in advance is better ibuke chon mondo inwang bei maber. Maendek jodala, maendek pacho. Wasebedo kanyocho wanga ika ahinya nyocho wadhi nyaka Migori. To Homa Bay ka chiegni koda nikech kaka an Ogai mar Owere ajadak Marongo. Tayudo ka Homa Bay ka ber kabisa. Koro mogi tok yudo report motenore kod ndege dok Homa Bay. Nche jipakore ni gweng'u be ntiere gi ndege. Nche gidhi Lichota manitiere Migori. Sani korero giduogo gino Homa Bay Kabunde. Ndege chako ringo kendo. Mane makelo e giko matielo mokwongo mar weche manyien wadhi e yweyo waduogo Tokyo mathin. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. E gweng' moro mokwe chula, geno chopo e yor ng'wono. Ning'e ni chief kar kijende no to itimo maber. Kata kamano, e piny mangima en gima duong' ahinya. Ok ji duto maluwo chike moketi. Magi joma nade? Magi nyithinda. Magi biro otino no nyisana biyo kenda. Owete ariyo ma chunygi onyosore, makech kod thuolo omako, chano gimoro ma ok nyalre. Kata pok adonje tijano, kata pok adonje siasa mar adonje. Adwa manyonu kony mina kelonu. Miriambo en gima nyalo hinyo ng'ato. Ka wuondo riwore gi adiera, kendo weche mopondo chako fwenyore. Gima ne ochakore kaka chenro moro mayot, ne olokore mobedo lweny malich. Idonge mane kawo nanga dhako chako moyo to angacha ni mondo warwa. Adi fulir mina gandi. Ne chiemb jatelo, e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Kik bai.
Ikreuru ne nyasi mar dhialo kido kod timbe jonubi e Nubian Cultural Festival. Kibra Fest matimore sikul mar Kibera Primary. Kit ngima, thum, chiemo kod tudruok gi ji kendo donjo en nono. Wende mag Risand Romeo, Alia kod Brady. Bang'e sama piny donjo e mchwelo, Leswanyika donjo e pap ka ichamo thum mogik. Tiket mag nyasini yudore mbui mar View Tickets. Wadhialuru kido kod timbewa gi thumbe mamit. Kibra Fest tarik 4 dwe mar 4. Kik bai. Onge gimoro malit ahinya moloyo neno jaudi ka nitiere gi nyako moro machielo. Gino bende lit ahinya Sanju. Mane momiyo an akawo okang'ni? An awuon abiro neno ni atero Rajiv no e jela kenda. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'ich welo e sigana makende. Rawere ma ne telo e ng'anyo e kaunti ma Migori, ng'anyo maniluongo kod Mosendorela Amolo Odinga, wacho ni ng'anyogi ne okelo ber mathoth ne jo Kenya, kaka machielo bende kelo kethruok mag mwandu, lal mar ngima kod mamoko. Giparo Mosendorela Amolo Odinga kaka jasiasa mane luongo ng'anyo mantiere kod agenda ma otegno mane kelo ber ne jo Kenya duto. Joji molosonwa sigana kendo en gima thoth. Dweche medo kalo nyaka ne Prime Minister machon Raila Amolo Odinga netie kuodhe e piny kae. En jatelo ma bende kinde kedo mare ne ratiro mag oganda e piny Kenya ne tiyo kod ng'anyo kaka yo mar sundo piny owacho mondo chopi dwaro mag oganda. Odinga kane ogolo duonde mondo oganda odhi e ng'anyo, to ng'anyo ok ne deki. Mane Raila ne wache mane Raila ne en gik manowacho. Yo ka Raila noseluongo mandamano, to mano mandamano mochung' ne oganda te. Koro an awuoka makata neno oluonge mar ang'o to an awuoka ka Raila oseluonge tadhi. Nikech Raila nok nyal luongo mandamano amana moko mijieno ji luongogi. Ne en mandamano mane nigi chia motegno kendo ne en gima ne mulo ngima jopiny e Kenya mangima. Raila Amolo Odinga nokawo piny moketo kamoro motegno kabisa weche mag kata mag ohendni kata weche mag gedo kendo mag kelo tije ne youths. Koro mane momiyo seche moko kane oluongo mandamano ni wawuok oko. Raila kane oluongo mandamano to noluongo mandamano man gi agenda mane tuomo japiny. Nikech seche moko ka kineno mandamano mane Raila luongo kata mana chien ka the late moluongo mar mogo, adier ne yudo ka ngima no dhi malo. Nitiere kweth mag rawere mane omako ng'anyo matek kendo onge ng'anyo moro amora mane luong kod Mosenindo Odinga mane bayo gi e kaunti ma Migori. Sasa mano babu koni ji odhi e ndara kata en gi Nairobi to watele maka nikech kuondege mane wayude ratichwa moko achiel ariyo moko ma sirikal ok ne nyal winjo. Nogore ne piny mangima, Kenya mangima, mondo Kenya oyud gimiluongo ni equal distribution, yani mondo mi wabed gi chalruok e ngimawa. Kendo Raila ne dwaro ni japiny obed gi ratiche kaka ja Kenya. Mano ji timo ng'anyo to ne yudo ka osomo weche mag jo British mar dialogue. Matiene utimo mandamano to dialogue bo timo koni. Koro ka ochungo mandamano to yudo ka solution osetimore nade? Oseyudo. Rawere moting'o Peter Wuor bende ong'ere kaka Boy, Charles Osewe, Rashid Ouma gin moko kuom rawere e kaunti ma Migori mane omako motegno ng'anyo mane luongo kod Mosenindo Raila Amolo Odinga. Seche moko bende ne wadifa kalure gi seche moko nyalo poko bokre ni koro mandamano bende chung'. To wafil ni gimomiyo mandamano chung' no gi gimomiyo ne wawuok ne oko pok wayudo. Koro seche moko iwa ne wang' to kalure ni kech en ng'ama ne wagene ngimawa. Kendo ne en ng'ama ne tetia demokrasi ma marwa. Koro ne chuno ni wach samoro wa hold on mwadhi wabed piny mwachak warit wach ni kendo. Gik to ratichwago waseyudo makata sani wan e broad base. Gimo kelo broad base maduong' ne gin weche mag mandamano gi ratiro ma Raila nobedo ka kedo ni. Nikech jotelo nitie mane bedo Kenya ka gitok teko ma ka onge weche mag mandamano to gimoko ma Raila ne timo tok mandamano go ok ne wanyal dhi mbele. Koro bedo ni Raila Odinga Nyasaye ne osekawo penjo maduong'. En to bende rawere gi pod nitiere kod chia mar bago ng'anyo
koso Mose Nindo Odinga ema ne miyo ne gidhi e ng'anyo. Maandamano sani kara oluongi to nyaka kuong ang'e ni maandamano no luonge nang'o to ng'ama luonge. Nikech nitie joma donjo e siasa ka nodonjo ni Raila nye luongo maandamano. Kata gin ginyalo luongo maandamano. Wan maandamano robo wa ahinya luo Nyanza ka. Omiyo kata sani ok ane gima diduong maandamano maduong' nikech wan e broad base. To broad base ne be waneno olembe ne moko nyaka Migori ka. Agi sani wanyalo mana dhi e maandamano kopo ni gik mowinjore gi sirikal ma sani broad base arrangement ok odhi makare kaka 10 point agendas mane giwinjore gi Raila Amolo Odinga. Gionge mbi mar luongo ng'anyo sani nikech kata king'iyo kata mana ideologies magi kikompia gi mag Raila gipogore malich. Peter Owuor wacho ni kedo ne oganda ka okalo kuom ng'anyo mabende ne odonjo nikech hera mane en godo kuom Mose Nindo Odinga mabende ne kedo ne jopiny. Ne ochako higa mag 2012 kendo omor kod lokruok mabende ng'anyo osekelo e piny Kenya. Koro ka nang'iyo samoro kane ndara ni wadhiye to nitiere gik moko ma kan watime ndara ka kata kan wadhiye ndara ka to sirikal ne nyalo winjo. Koro gini nomiya bedo makedo makumora mora mane babu luongo weche mag ndara to ok nakos dhiye mana bede okang' manyime nyaka Migori County ka Migori Town ka. Owuor wani kata bende ne otele ng'anyo mathoth mane iluongo kod Mose Nindo Odinga e chuny boma Migori kod kata boma mamoko bende ne okala e midhieche mathoth. Mana paro mane lit na kabisa e ngima na e maandamano ne ni chieng' manwa omo baba koa loka. Kane wadonjo Nairobi JKA saa 12:40 polise no lawa odiochieng' mangima Nairobi. Kochopo saa 2:30 mar otieno nomaka ambasada kamoro ni ambasada Nairobi CBD motera nyaka Central Police Nairobi. Awi maber kata marach ok nabulo ng'or kanyo na pok ogola gi achiel kuom obila mabe ok nang'eyo maber. Koro an gima ng'eyo ni gimoro amora kitimo to timatima gima ber e yo maber to konyruok biro wuok. Chunye kata kamano ok ni ol nikech gombo mar kelo lokruok e piny Kenya ma ne dhiro kod Mose Nindo Raila Odinga. Na maandamano manyocho ng'ada asto wabedo gi broad base. Nyocha ne ok ang'eyo ni nonyalo rumo kalure gi kaka nopange. But ne Raila ng'ade mato napani samoro no wanyalo medo dwaro ratichwa to nwawe kendo waneno kober ma ene makoro kelo gik budhuro manyocha ok wayudo. Koro wan maandamano saa asama ne Raila oseluonge to ng'ade to kanye man wan wawego ni rumo. Charles Osewe mabende achiel kuom rawere ma osebedo okang' manyime e wechego mag ng'anyo mane iluongo kod Mose Raila Amolo Odinga wach ni kata bed ni ne gikalo midhieche mathoth e kinde ng'anyo omor ne lokruok mathoth to ne obiro ka okalo kuom ng'anyo. Ng'anyo ne wachako donje chakre 2017 kane weche mag elections nokodhi obedo maber ma ne wafil ni rights magwa nomawa kalure kaka ne wago kura. Ne wago kura ne Raila Amolo Odinga ma Nyasaye nosakawo. Kata bed ni ne gimako ng'anyo ma otegno kuom kinde malach, rawere giwacho ni komachielo bende ng'anyo ne okelo lal mathoth ne jo Kenya moting'o kethruok mag mwandu kaachiel kod lal mangima. Nokelo richo mang'eny. Sechego uchumi mar Kenya ne dhi piny. Kendo iyudo ka ne wapoteza gik mang'eny kata mane Migori ka ne iyudo ka johala mane nyalo keto mwandugi koro ne bedo matin nikech ji noluor. Ng'ato paro ni kodhi oketo mwandu ne ka to kiny gorucha ka ng'oluong maandamano to mwandu ne iyako madong' nono. Koro ne iyudo ka piny ne ok nyal dongore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi e weche mag yiero mag NAT. Collins Oyu oyier kendo nyalodia kaka jagoro maduong' mar riwruog jopuonj NAT. Hesbon Otieno oyier kaka jalup jagoro maduong'. Patrick Karingo oyier kaka jakom. James Muondiku bende onuo e kom kaka jakeno. Millicent Adhiambo Mioler. As we even talk about our achievements, we must acknowledge that there is still more work to be done in the next 5 years. First and foremost is the reduction of the CBA cycle from 4 years to 2 years. Teacher shortage in this country is not news to any one of us. We must make sure
that the government continuously employ as many teachers as possible. Another important assignment is ensure that promotions of teachers in a more structured manner shall be realized. We want Teachers Service Commission to promote teachers with a lot of fairness so that we don't have our teachers complain. Koro gik mano en yiero ma bende ne otim kanyo kendo ji mopogore opogore ochako odokie kom familia maromo 600 mane pi daro e miech mane pi odar e miech gi gweng' Manyatike ma sani odar e kar jot mar skul primar Manyora dwaro mondo piny owacho gero ohinga kata dikes gi ngaura mar Kuja mondo mi okony e tieko pong' mar pi oula. Jodak marono gi kale midhiero mathoth ma oting'o nok ma chiemo, nok ma kuonde thieth malong'o kod mamoko. Dwe achiel osekalo ka familia maromo 600 mane pi oula ne oda e gwenge mag Nyatike pod dhi nyime kod jot e skul primar mar Nyora e location mar Central Academy e sub-kono ma Nyatike. Sama wuoyo kani oda ogore piny an Nyora ne ji temo kamp Nyora gin gi sida kendo ute gi ogore piny. Wadak e kamp kacha, wadak monywandore, wan kanyo gi ochewa, wan kanyo gi mere nyaka nyiweni wan go kumoro achiel. Wadak modhugni to wadak marach. Wengine wameishi watu 12 kwa nyumba, wa vijana wote tumekusanyana kwa nyumba moja. Hakuna yule anamuona hata mtu wake, tunamulala tu hivyo. En kar joma bende gikale midhieche mathoth ma oting'o kech maliyo, tuoche kod mamoko. Matek, wan gi kech, chiemo onge kaka wayudo, kata pesano onge kaka wayude. Kinwang'o gorogoro achiel kaka koro mimiyo wani, ng'ato dhi bedogo tok ndalo adek kapok ochako yudo. Primary sama wuoyeni gino kata penjo gitimo no ginyal timo penj kech jonyuol odhi odak e skul. Yoro jopuonj bende ne odhi odak miechgi kech skul koro ok nyal bedo, ji konyore, ji ng'iyo ngima moloyo koro somo. Thoth gi sani odak mana kod chiemo kony, ma bende koro biro kidam ka wuok kuom piny owacho kod ji giwegi mang'uon. Wan chiemo mwanyalo chamo sani en mana kony kaka Jalau obiro kani gi kony. Mane sani gik mwachamo. Nikech kalingana kata nam wadhiye ni sani kata yo madhiye nam. Bunge mag nam odhi mochiego makata mondo wadonje nam no ok yot. Watu wao wanatafuta kwa ziwa, hatuwezi kutafuta kwa urahisi. Kuna wengine hawana mabwana zao ambao wanaweza kuwatafutia kwenye ziwa. Sasa inatubidi tukae tunahangaika na watoto, wengine wako na mimba, wengine wako na watoto wadogo kwa mkono, hawezi kujitafutia. Jodagi Manyatike mojo to skul primar mar Nyora mane wuoyo e kinde mane miyo gi chiemo kaachiel kod ongede kod riwruogno mar Lawi Jacob Foundation e gwenge mag Nyatike wacho ni ngima tek e kar jotno. Jatelo mobiro neno wa kawuono Lawi Jaoko, agoyo erokamano maduong' kuom parowa. Kata kaka yud chiemo mar odiochieng' tek, jogi kata kaka access yo maginyalo dhi e dukni ma oko tek nikech gionge yo, kaito mar ariyo mier sani bende gionge go maginyalo tede. Ka opogore kod nok mar chiemo, jodagi Manyora wacho ni kata do thieth makare ok osbedo mayot nikech kaka ginyalo chopo e ute mag thieth onge nikech apeyni thoth gi koro pong'o pi kosiptende bende koro boyo. Net waonge go sunabno ema medo watue mokwongo. Kidadhi osiptal onge kaka idhi Luanda, ndara onge. Kidadhi Kabuto onge kaka inyalo idho kocha, pi opong'. Kanyachiel wazundika makata tuo mar kolera yot mondo makwa mapiyo piyo nikech waonge pali ya kusaidia piyo piyo. Wan gi kuonde moko minyalo kunya gi jembe titimo kamano, ok owinjore kata. Kar jot ni bende koro ler tin nikech oganda koro thoth ochope koro nok. Gini bende nyaka sani koro kelo kibaji ne oganda ni de gigam tuoche. Tino wan godo to kacha di Nyasaye mosebedo koritowa, kacha ka kolera donje nyalo nego wate nikech en kuma ji odhugni tuoche donjo. Ruoth moro to location mar Central Academy Philip Opolo wacho ni jogo eko mapiyo daro kale midhiesi mathoth kinde ber ka koro piny owacho resogi. Ake kamp manodar e miechgi ne dhi household madhi 600. Dek odak gi wedegi both Kabuto loka gi Nyora area. Gin equally affected nikech gidak gibeda jomodak integrated. Gin jomodak mana gi wedegi. Opolo wacho ni ka opogore kod daro gan mathoth, pi oula e gwego mag Central Academy bende koro ketho puothe mathoth maloyo ekas 2,000. Moywe kuonde puothe moywe dhi eka 2,000. Moywe mano oting'o bando, oting'o bel, oting'o alode, oting'o watermelon,
oting'o gi cham mamoko matindo tindo mipidho. Mago nodhi e nam. Dwaro ma jodak manyatike bed nyaka sani koro pio daro en ni mondo koro piny owacho oyud yo mar tieko midhierone mag bedo ka gikale e higa ka higa. Duong' mokwongo ni losnwa daik, geng'nwa daik, dinwa daik cha mondo mi wanwang'e yot gi kwe kaka wanyalo timo. Sani kaka foundation wakwayo jotelogo moyier manie teko manie telo sani ni ka giyie to giwuoge oko mondo wariwre kodgi kaka foundation mar mondo mi wang'i kwanyalo gero dikes ne jonyora gi jokabuto gi joangugo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Dongan be nako kura wodni. Kendo giwacho beni mchakwa kazi. Sharti ya iname. An kate ponde buru chunglo mosimiyo tabero yudi. Uwotho nade. Wabiro gi matatu. Inyako mana luoro. Inyako mana gigeno kuome. Wuoge mbele na. Mos morni. Okromi. Kipa na wundi to penja. Ne karami afe adhiyo wa. Diere no lwete ne pod ni nono. Akel main gono. Matin main gono. Kata sani pod onge. Yesu Kristo enosiepwa, dial *811 *273#. Jaloch season mokale tuke adhula mag lig maduong' ma pacho ka Police FC ne oleo Tusker FC gola chilu kumna loch machwalo Police nyake thuolo mar adek e chung' mar timbe gi points 40 Analeta ndani Abu Joma. Ni yule Eve Junior Kutiama. Muuaji matata kutoka Ouagadougou, Kenya Police. Eve Junior Kutiama anawapa goli la mapema. Alichezewa rafu yeye, ikaletwa naye Abu Jomar. Ya Karamogi mano ema kelo giko mar weche manyien moikoni chenro mar ang'ichwelo tuka moko no tugi. Abro paro ni kanyo ni tim mar Kenya ma nyire Harambee Starlets dhi nyime gi timo ikruok margi motone tuko siep ma biro kelo kanyakla pinje ang'wen tuke ma ochan gi FIFA kendo biro bagi e pacho kae. Ndiko machielo bende Sofapaka gi Bandari ne ochando lum kendo wuok amodhi mar 0-0. To kamano Amimo ka intiere e gwenge ma Kisumu kuom kete e ang'ich welo. Mano emo kelo giko mar weche manyien. Warom sa 3 nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa nen Belinda Phillips.